Kama idhi bed ka ibage nyasi machalo kamae mondo mi gidhial kendo gihing odiochieng'ni mano mar aluora. Kama intiere pidh yien kata tim gimoro manyalo kelo ler mar aluora kama intiere. Mano bende twak ma Sharon Ong'awo dhi bedo godo e studio ka achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono mondo mi warangi ni to jogi makedo ne ratiro kata ler mar aluora gitimo giga e yo machal nade. Mano dhi bedo gi welo e studio ka e kaunti ma Homa Bay kod kaunti mano ma Siaya kawuono. Kamachielo nyako Ramogi Jwang', chenro mag sirkal chal nade? Ma jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok kod weche mag mbui mano Eliud Owalo kawuono bago romo e kaunti mano ma Homa Bay. Gino ma olos e odiochieng' ma kawuono Ali Abich lerona kar kae ni chenro mopogore opogore en chenro mar piny owacho yango ne jopiny moko kuom ajenda ma gintiere godo ka moko bende en mar konyo e bero ngima jopiny kod bedo ka keto jopiny e kar mano e wi kokgi ni moko kuom chenro ma sirkal bago chano timo gin mage. Mano bende gidhi bedo kanyo ka girango okenge ma sirkal osegoyo e weche mag dongruok kaluwore gi singo mane gichiwo. Bende dhi bedo kanyo ka ilose odiochieng'ni ma kawuono. E kaunti ma Homa Bay gibedo kanyo ka giromo e magawa moro mano mantiere e kaunti ma Homa Bay kanyo kama gidhi bedo ka gichiwogi achiel kachiel ka gintiere e Tourist Hotel Homa Bay County. Nyakwar Ramogi Ojwang' kamachielo kae ma en Ngire Fred Ogola ne otelo e wechego mag kwedo wechegi mag osuru chieng' ngeso kendo chieng' ngesono nomake. Kawuono ochopo e nyim doho kendo odhi bedo kacha koduoko penjo kotenore kod weche ma kamago ma bende tude kod bedo kod rombe. Iwacho ni mago ma ne ok ochan e yo makare koso mage. Mago bende wabedo kae ka waluwo odiochieng'ni ma kawuono. Mano Professor Fred Ogola kawuono idhi bedo kacha ka koro ochopo e nyim doho. Iwacho nomake kachiel koda ka ji mamoko mano kane gin bago ng'anyono kotenore kod osuru mamalo mantiere e pacho kae. Mano ma bende ka giwacho ni nitie gik ma gin bende gisebedo ka giloso, giwacho ni mano iluongo ni executive impunity. Mano ka nitiere weche mag tayo piny kaka itayo makare. Jofwambo ni e doho kendo ang' wakoni mathoth kotenore kod wechegi ma otimo ang' wabed kod mathoth weche manyien odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo Jwang' ma gin gino ma pimo kutegi mag ayaki kedo gi kute mag ayaki e kaunti ma Migori kawuono. Joe Juma leronwa kawuono ni odhi bedo kacha koluwo sigana mano miwacho ni ere kaka inyalo tiek wechegi mag triple threats mago moting'o weche mag kute mag ayaki iye ma ohiu kaachiel koda ka mago mwawacho kanyo ni gin lwenje mag kit chwech kata GBV. Odiochieng' ma kawuono bedo koluwo sigana no kendo dhi bedo kacha gintiere romo mano makelo kanyakla jofwambo ma timo sigeni mopogore opogore mago mag rito ler mar aluora kod science mamoko kod weche mag pur bende ma itimo e kaunti ma Homa Bay gi jogo miluongo ni Mesha. Mano bende gibedo kacha ka giluwogi e yo makare. Kendo odhi bedo kacha kotwak kod jogo mawuok e AIDS and Syndemic Disease Control Council ma bende oyuore romo ma kamano mondo mi oganda obed ane kod ng'eyo ni piny to chomo kanye ka idwa ni mondo mi otiek midhiero ma kamagi mokwako anyuola mopogore opogore e alworawa Nyakuro Ramogi Jwang'. Gi kamachielo bende Millicent Adhiambo olerona kacha e gwenge ma Kadibo kod Nduru odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mamoko ma bende osebedo ka timore ma bende wamedo mana luwo. Nam osebedo ka biro kama oganda odakie. Kata mano miwacho ni backflow, gino ma osemiyo oganda mathoth obedo e sikunde. Nyaka sani yangore ni gwenge ma Kadibo kod Nduru, sikunde 4 oselor kaluwore kod pi maduogo ei oganda. Mano bende en moro ma waluwo. Kendo puothe bende osekethore kar kanyo ka ywak margi nitiere anyuola mohewo 100 mantiere oko e koyo kata midhiero ni bende osebedo kacha ka bende thago ahinya. Millicent Adhiambo luwe wakete weche manyien ma kawuono mondo mi wakoni mathoth ma bende waikno odiochieng' ma koni nyakora mogo jwange. Chien mar mbaka oromo awene Sharon Ong'awo thuolo mondo mi obi watwag ewi e weche kaka inyalo ket alwora obed maler ka odiochieng' ma kawuono thor wach en mar neno ni land restoration otim e yo machal nade. Ere kaka inyalo duok nyadhi mag lope mopogore opogore e kinde ma piny mangima hingo odiochieng alwora kama intiere tim gimoro manyalo keto alwora obed makare. Ka inyiewo tamtam to in e gari kacha kik iwite oko. Magi ema dhi loro kuonde ma pi kadhe. Tiduogo iwacho ni Nairobi onge drainage. In ema iwito sweet oko kacha. Ichamo chips, ikawo jwand chips iwito. Ichamo niang', igolo niang' kacha iwito opoklo niang' oko. Odhi opong'o lai ma pi kadho. Iwacho ni aluora ni rito e yo machal nade? Cham achama gig niang'go, iwacho ni kanyo bende kata kisenyamo niang', inyamo niang' kanyo tiwuok, ka idhi oko, ikawe achiel kachiel tikete e bag moro, idhi iwite dalani kata idhi wang'e e yo makare. Warituru aluora nyakwar Ramogi Ajwang', mano e gimoro ma wanyalo rito e yo makare, nimar ka ok warite to onyalo kelonwa achiedh nade e kinde mabiro. Nakeloni chal mar fwambo. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chango awe lwet Sharon Ong'awo, nyaka Njira, kik idhi mabor.